Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Nakabane ndi nyakura mukajwang eno kinyi ndi pano makare kama benda ka thulu makene marwa kidi machiegni ahinya kidi ndi mano mara chalman mar piny wagomba kae ndi koda ka Samson Onditi mabende dwaro komne ndi mano manyata bi ward ka achiel koda ka Bernardo Dero mungere koda ka nyimano mar chopa mabende dwaro komne ndi mano manyata bi ward baka mogo koda kae ndi par malongo ne wadhi tudre kanye ndi koda ka ukubasu yorno ndi mano mar simu ka Madam Jane Manuche bende wageno kae ndi dhi chopo mondo wagomba kaka jogo mabende dwaro komne ndi manyata bi ward angoma giko ne jo manyata bi otimo maber ne wan kae ndi koda ka Bernardo Dero ka achiel koda ka Samson Onditi beboso chopo kae ndi ka wabiro gomba ka ni in be lo yone ndi bano makare la mago maktutu kupogore Facebook, Twitter, YouTube ka jelo kota ka Instagram et Color TV bende nyalo lo yone ndi bano machinking yo TV mari kanye ndi biro yodo yone ndi bano makare ka okalo kum la mago go ndi bano Facebook bende biro yodo yone ndi bano winjore kendo bende kilowa to ibiro fwenyo matuta hinya nyakora mugajwangi yena ka thulni ndi mano makende mondo kora rwak gini machiegni ahinya kidini ndi mano mar chal mar piny wagowe kod gi mbaka ginyiswa ni to chalo kod gi nade kanyendi okinyi mano masani ndi nyakora mugajwang erokamana ahinya thulni ndi mano mar okinyi ne Bernard ka achiel koda ka Samson aka thul maken mar roku di machiegni ahinya Color TV okinyi makawuono yene mondo mi uthulo mondo unbenu mose janeno okinyi ndi Bernard machiegni. Okay, aka utul makende mar goyo kamano ne obongo nyakalaga to maduong aka utul makende mar moso ganda dute mag joma nyata bi ward to gi Kenya mangima. Kenda aka utul ni makende mar goyo kamano ne Color TV kuom wathulo makende mondo wabwa gol pachwa wa punjo ganda wa ngere go ganda ma joma nyata bi ward mondo wanyis gi kuma piny tiere gi kuma piny gomo bede gi kuma piny gombo mondo bede gi kuma wadwa ni watere piny. Erokamano ija machiegni nya Samson. Erokamano jaduong Enriago erokamano ne Color TV koda nyawadwa Bernardo Dero kubiye chopo etwak makawuono ni endi wageno ni twak dhi timre yo maber kabisa. Nyinge ni Samson Onditi mtetezi mawuok Manyata bi. Erokamano amor kabisa thuolo marugo bende kuru kawo mondo wagoye kurumbaka okinywa sani endi kata mondo chopi mondo wagoye kurumbaka wang'eni to piny ochalo nade kanye to mola ahinya Manyata bi ward ochung' mano machal nade machiegni ahinya uru kwachako kanye endi Bernard problem ne kanye kech kwang'iyo kanye Manyata bi osenyiso ma ok tis ne ji auchiel madwaro komno endi if I'm not wrong mabende dwaro komne ndi mar Manyata bi nikech ok nyal wil gi the incumbent koro ok nyal gole oko nikech onyalo decide to defend position mare kata onyalo wacho ni koro wachaka dhira malo but pok otimo declaration pok declare officially but osenyiso ji ma ok tena auchiel. Is it ni problem nitiere Manyata bi ward because en an interest bana kaka wacho ni politics is about interest. Andrew ada wacha dira makende ni ati wan kaka oganda Manyata bi ward wan kaka stakeholders Manyata bi ward ada wacho ni wan gi a great challenge and a great problem ne oganda ma jo Manyata bi ward. Wan kaka jo Manyata bi ward wan lack milongo ni full representation assembly county assembly ma Kisumu. Wan kaka oganda Manyata bi ward wachalo kaka ntikie Kisumu county. Doachwa full representation, oversight and legislation. Yes. Marnga mane watero mondo odhi otawa kata odhi o represent wa indirectly. Ok timre kaka na paro kata kaka no expect. To molo maduong. Awinjo ke wacho ni wan musudano auchiel. An kaka Bernardo Dero chopa anda en giben moingo auchiel. Okay. Gimome wacho kamano, wan gi jomo obiro timo introduction. Wan gi joma feel ni ginyalo loko ala gi joma Manyata bi ward. Wan gi joma obiro mondo oketh ombulu mar joma Manyata bi ward. Gimia wacho kamae, jomoko biro chung to kipenjo gi main reason gibiro chung gionge go. It is only Bernardo Dero chopa eman gi 5-point agenda, well elaborate, clear policy mar joma Manyata bi ward. Understand kendo anytime ki chungo kata ki ikaw pach kito gibu nyuma ka ginyisi ati wan
agenda mag ng'amwa ng'eyo mosaringe ground mawacho weche manyalo konyowa kaka joma Nyatabi ward ten mana Bernard Odero Chopa. Mane miya nyisi ni ati ji dhano pod dhi chung' mang'eny. Okay. Jira biro nditi abiro duoko kari kanyo endi kama wijo kiwacho ni en mana in ema bende samoro in gi manifesto makare mabende dhi konyo jo Nyatabi ward and again jomoko chalo gi mochung' madhi ketho kura so abiro dhi duogo iri kanyo endi. Mochung' machiegni ahinya onditi. Problem nitiere Nyatabi ward koso en interest mar gini ok mar ng'ato nyako manya manya. Erokamano kuom penjo mipenjo nendo. Gima nyalo duoki kamano gina nyalo duoki e kidienge adeka. Mokwongo gima nyisi ni joma Nyatabi gin jomochiew. Chiew nyiso ni gin active citizens. Active citizen en ng'at ma ong'eyo gima onego bed notimo miluongo ni civic duty mare. Yes. Koro namba achiel kuom penjo mipenjo en ni joma Nyata gin jok ma active citizens. Namba 2 en ni Nyatabi chalo nyako maler, nyako maber. Ma ji duto dwaro. Kamoro amora kidhiye kineno joma dwa sero ok onyal sero nyako mok ber. Osero mana nyako maber. Nyiso ni Nyatabi ji owuok ne oko mang'eny nikech Nyatabi en nyako maler, en nyako maber. Mogik e okang' mar adek mar gimi penjo no endo en gima iluongo ni interest. Okay. Ei siasa kata ei development gima duong' kabisa en interest. Koro gima pogo ji en ni interest mari en mane. Ei chung' mar jomochung' mang'eny go nyaka bedie ni gintiere gi interest. Interest ema koro biro pogo ji mondo wang'e ni ma en interest mare en mondo okony jopiny koso interest mare en owuon. Koro jomochung' Manyata gichung' e kiwango adek go endo to ok wakwer gi mondo kik gichung'. Wagombo ni ji ochung'e maber nikech mane be gima katiba wacho ni ka active citizens nitiere kamoro to chiko yieni ni nyalo chung' inyalo go kura to ibi nyalo go ne ng'ato kura. Erokamano. Okay, erokamano ahinya. Awinjo kutum kanyendi ni chal ka gima jomoko ochung' madhi ketho kura. Ok ageni jogi nyalo bedo ni gin ng'a gini koponi nyalo bedo specific and again kok inyalo bedo ang'o manyisi ni ng'ane gini chung' mar dhi ketho ne jomoko kura. Henry yie mondo awach kama ago erokamano kuom penjo mipenjono. One, wan gi jowa moko ma ochung' to gionge gi Manyata at heart. They don't have Manyata at heart. Gionge interest mar Manyata. Wan gi jowa moko ma ochung' to shida ma jo Manyata undergo Gine. Wan gi jowa moko mochung' to seche midwaro jotelo manyalo chung' gi oganda gi at crisis ok gichopi. To maduong' gima wacho ni ati wan gi jomochung' ma oikre mar dhi pogo ombulu. Ing'eyo ni ati ionge gi Manyata at art to in yana nena ni nyaka itimruok nade nyaka chung'. Inen to gima duong' momiyo Bernard Odero chopo ochung' Henry chopo ochung' mondo kel lwasi okel lokruok makare ne oganda gi. Inen mane miyo awacho niya ok wanyal chung' ng'ato wuok e region dhano talk of kata mana Manyata is divided into 3 units. Wan gi Upper Kanyakwar, wan gi Lower Kanyakwar gi Kuyu unit. Tido ni within a unit dhano chung' moingo dhano 20. If fail to understand gimiyo gichung' moingo dhano 20 to kipenjo gimiyo bi gichung'. Ok ginyal mi clear agenda momiyo gichung'. Mane miyo adhibitisha ni ati wan gi jomochung' mar mondo ospoil votes. Wan gi jomochung' mar mondo otam Bernard Odero Chopa kelo lokruok makende, lokruok makare ma joma Nyata osebedo ka gombo kendo joma Nyata osebedo ka dream for. Okay, erokamano ahinya. Onditi king'iyo chandruok nikech wacho ni chandruok nitiere Nyatabi ward gik moko ok dhi e yo mano makare ahinya. Ang'ono ma kaka Bernard Onditi ineno ni manyalo miyo ine ni you are fit for the position. Erokamano. An kaka Samson Onditi awuok e pap kendo achung' kaluwore gi gik modwaro mondo otimre i Nyatabi. Gima kelo i Nyatabi iluongo ni value preposition. Ndadhu mar telo. Yes. Tiende ni ji nyalo chung' mang'eny kata jotelo mantiere bosetimo kiwango ma ginyalo timo. Koro an adwa kelo gimoro ma unique ma pok notimre i Nyata. Number 1, antie gi 5 year strategic plan.
5-year strategic plan mar Manyata. Strategic plan en gima roadmap manyisi ni inyalo wuok ka to kidwa chopo kacha to nyaka ilu ka gi kacha. To kapore ni yudo gik moko manyalo ging'oni e wang'eyo to mitigation nitiere mar mae. Mane gimiluongo ni strategic plan mapok nobete i Manyata. Awacho na kelo ndadhu ei telo mantiere. Nyiso ni jotelo mantie bosetimo kiwango margi. But adwa time yo moro ma unique mopogore kaka osebedo kitime kacha. Number 2, adwa kelo gimiluongo ni structured community engagement. Structured community engagement nyiso ni kwa ng'iyo County Government Act number 17 of 2012, especially on section 9, oketo roles mar member of county assembly. An koro kadhi e iye kacha tadhi keto kamoro miwacho ni to provide linkages between the county assembly, the executive and other stakeholders. Nyiso ni linkages ni okanyal provide awuon ko kabedo gi jopiny mago kodgi mbaka. Nyiso ni kabet kodgi piny mwago mbaka kwa yudo ni priority margi madongruok en mane. To ere kaka nyalo kawo gini mondo aketi assembly, mondo apushe executive kacha mondo obed makare. Koro mae gima dwa kelo mopogore omiya nyisi ni gima duong' kabisa en gima iluongo ni value preposition, ndadhu mar telo ei Manyata B. To number 1 mare in the value preposition no en strategic plan, a 5-year strategic plan ma bro bedo monitored on a quarterly basis. Nyiso ni media wadhi bedo gi monitoring mondo wang'i ni strategic plan roadmap manu waketo mar Manyata B ni kochopo 2.5 years bede oterowa kuma ne wantie cha, to kapore ni okoterowa bentie gik moko monego bed ni waride iye mondo wachop kuma wadwa chope cha. Mano koro bro kelie gima bro wacho mogika mar 5 points agenda mar Manyata B. Makiyie nata nyalo wacho gi piyo piyo mondo ing'eni 5 point agenda modwa kele Manyata B gi wach mar value preposition cha gin mane. Okay. Number 1 margi en gimiluongo ni skills upgrading and empowerment programs. Manyiso ni county government ong'ere ni gima odilgo kabisa en ECD kod vocational trainings. Koro kae mwadhi time kar skills nikech jo ECD to kinyal wacho ne gi wach mar skills kabisa. Gin gi jok ma pod itaya mos. To kichopo malo kacha nitie youth moro ma en school okodwa dhi. Nyiso ni okodwa school nade. Nyiso ni en ti gi talent ne moro. Ma oneno ni kokonyal luwo the formal education. Odwa ni mondo gino ng'i kaka skill ma en tiego ni, talent ma en tiego ni nyalo bedo upgraded. Mano bro bedo priority mara e agenda mara mantie ge 5 point agenda mar skills upgrading and empowerment program. Iye kanyo bro timo linkages gi jonita mondo nyithindo moseyudo tiegruok kargi mage yude jua kali ni gidhi timo penj kanita kacha to gibedo gi certification. Koro embe kuma ji gole kalatese gi mara certificate mar somo to ebo golo mare nikech nita en National Industrial Training Authority mar serikal. Koro ebo golo mare kanyo. Yes. Number 2 en issue mar environmental conservation and waste management strategies. Nyiso ni Manyata B en kamongore. To ken kamongore, donge dwa bede gi strategies moko mopogre mo nyalo ng'iyo kaka ji golo yugi e ute ma gintiere nikech onego bed ni yugi mari en responsibility mari. Yes. To ok nyal chunigo. Nyiso nyakwa go mana mbaka kodi. Ni yugi ni nyalo konyowa ka mondo wanyalo bede gi rieko mo nyalo timego mondo bedie no nyalo konyowa kacha. Mai wabro tudo jogi kod jomiya yuech nikech kanye kuma antiere. To wantie gi material recovery facility mantie Mamboleo kuma beche mek yugi ilose. Yes. Nyiso ni ken chupa nitie kamirege miya yuech. Kapore ni enda issue mar chiemo mowuok e ot, waloso kod organic manure to ji keto kitchen gardens kunde ma gintiere. Nyiso ni koro chiemo nitiere, moge midhi manyo, alot nitie, moge makori manyo. Number 3 en improvement mar health facility e Manyata B. Mondo wuoge facility miluongo ni Kuyo Health Center to be a sub county hospital. Nyiso ni Kuyo sani osebede kiwango boro mamalo to wadwa ni mondo omed dhi kaka entie nikech Kuyo sani ma itimo gimiluongo ni 24-hour delivery mar mine. Entie gi maternity wing kacha. To ki compare gi facilities moko mano chak chon to Kuyo ne number 1. Nikech kanyo kidhi to nitie kaka mine nyuol godiochieng, mine nyuol gotieno. Nyiso ni koro ere mo nyalo improve nikech bed capacity mare gi sani thi. Onyalo mana tingo ji auchiel. To ko bedo sub county to nyiso ni koro ji auchiel onyalo tingo double mar mano kata nyalo tingo triple mar mano. Yes. Mano en agenda mara. Nikech kwa kete sub county hospital to nyiso ni dispensaries koro wanyalo kete unit ma farthest kocha. Manyiso ni wantie gi kanya kwar unit gi Kuyo unit. An gi mang'e Manyata ni wantie gi units ariyo. Moko nitie miluongo ni administrative unit. Nyiso ni koro sub chief kata assistant chief nyalo keto units meke moko beka mlango 10. Donge but gima duong' kabisa ni wan gi units ariyo. Koro the farthest corner kidhi yo Kaego kucho
ginyalo wacho ni duogo nyaka kuoyo kodi bor kucho koro wanyalo ng'iyo yo moketo go hospital moro kanyo koro nyiso mano achiel kuom improvement mar health facilities yes number 4 en gima na wacho ni cha mar structured community engagement nikech ok inyal dhi represent ng'ato e assembly ka pachi ok iwinjo koro nyiso ni wabro bedo gi regular community engagement gi jopiny mondo giwachnwa pachgi gimiwa priority areas margi to mage mwaka out watere assembly mogik en issue mar talent development mai koro biro e kiwango moro ni wantie gi nyithiwa moko mago mpira ya gweng kacha kidhi e gweng kacha wantie gi Umoja FC wantie gi Kuoyo FC wantie gi Modern FC magi jok ma owuok oko makonyo nyithiwa weche mek football to dwagomb ni ok obed mana ni en boys football kende donge imanyata bi kacha bende wantiere gi girls moko magombo ni mondo gimbende gigoye mpira to samoro pape matheko ere yo monyalo linko jogi mondo ayude pap nikech manyata bi onge pap maber pep magintie go gin gi kwaya donge dwa wuoye gi jowa mondo giyude space moro mondo county government onyewnwa lo mondo oket ni mind kore en playing field mar nyithindwa nitie nyithindo moko ma model ni magihero wach mar sungruok ni ere yo monyalo nacha go talent mar jogi endi mondo waketgi e kiwango moro koro mage ende achiel kuom agenda ma wantie go omiya wacho ni akwayo mandate mondo adhi deliver gik mine na wacho gero kamano ahinya wadwa mondo tudre ne kanyendi koda ka Mheshimiwa Rafael Okubasu mabende nitiere boma nendi mano Nairobi nyakoro Magajwang' en bende wago kode mbaka kaendi achiel kuom jago mabende nigi interest kata en gi paro moro mar dhi chung' e ward nendi mano Manyata B ward to Bernard ibedo dudugo iri mondo inyiswa ni to in chenro magi miwacho ni are well structured gin ga mage kumano kapok wayudo kanyo endi Kubasu machiegni ahinya Bernard wagwero kamano maduong' Henry kendo oganda wa ma joma Manyata B ward kawuono ng'ino mor kumoro mara ma gintiere ni gin giwinjo pach mkombozi mar men Bernard Odero Chopa Henry Bernard Odero Chopa campaign on 5-point agenda. Okay. Manyata B as a ward 15 years down the line since devolution was enacted. Manyata B as a ward pokwa enjoy the fruits of devolution. To start with, Wangi an only existing Kuoyo dispensary. Mano also under health as my first point agenda. Because kata momo wacho ni okinyal tayo oganda ma tuo sate. Kokiketo lwasi makare mar thieth. Under health care, as Honorable Bernard Odero Chopa, Wangi an existing Kuoyo Health Center. To Kuoyo Health Center, Sani or serve more than 5 wards. More than 4 wards, if I'm sure. Mine Nyalenda A, mine Kolwa Central, mine Kondele Ward, mine Manyata B Ward. Tiro ni capacity must serve ni malo compared to geek. Money. Okay. Kore you don't need one kaka Manyata B Ward, what acquired proper service. Monego bini oganda wa majo Manyata B Ward yudo. Inen. Kuoyo dispensary, it is the only dispensary ma onge gi modern equipments. Iwinjo kosiep na wacho ni ati sani wan kaka Manyata wanyalo timo gimiluongo ni wanyalo nurses mag wanyalo timo gimiluongo ni nyuol mar nyithindo to gitime capacity madwarore. As Honorable Bernard Odero Chopa kapone ido opportunity mar bedo assembly ba Kisumu nyaka make sure that wa allocate ne Kuoyo dispensary pesa moromrego mondo okonyo oganda. To maduong' Manyata is a cosmopolitan ward. We have the capacity. One gi private developers, man gi private health centers. Wa penjre ang'o mi Manyata B oknyal bedo gi another public health center. Mantie main Kuoyo dispensary ni Kuoyo unit. The lowest side of Manyata B ward. Yes. Manga mawuok far away apa kanyakwa mamalo. Seche moko kaponi nyathini tuo okinyal yudo thuolo makende mar mondo ichop Kuoyo dispensary. Kaka Bernard Odero Chopa abo tiyo gi opportunity mara gi network maga
kapone ayudo thuolo makende mar represent the assembly mar kelo another health facility apa Kanyakwar. It is possible. Okay. Because what penny cap one private developers. Okay. Yena kanyo ndo tude ne kanyo kod okubasu mabene nitiere kanya ndi achiel kachiel. Hello Rafael. Yes, hello. Ichio nade? Achio maber Misael, ichio nade kona? Wachio bakari machiegni achiel kachiel ne yamo inyalo nyiso wane Rafael ni ngama chal nade to dwaro mari chalo nade kanye ndi kapok wadhi nyime. Aduka kamano ne Kala TV. Yes. Ne luongo ne joma nyata bi. Chopo twak weche ma affect one issues wan kaka joma nyata. Endo dichieng mang'won ma waduoko ne Nyasaye erokamano. Okay. Mamiyo thuolo mayo kende ma wanyalo twak weche ma affect joma nyata bi. An gi nyinga iluonga ni Rafael Okubasu. Yes. Okay. An gi nyinga iluonga ni Rafael Okubasu. Adongo manyata kanyo, nyathi modongo manyata kanyo. To gitani to koro atiyo Nairobi, but naneno ka koro dala ne dwara. Aduogo dala mondo walos dala. Okay. Mama no manyata bi, taduogo erokamano ahinya network ma koro kawuono iluongo mondo wadiscuss issues mag manyata bi. Erokamano ahinya. Kaka Okubasu, ang'o ma ineno ka nitiere rem mane mabende ineno ka nitiere manyata bi mabende is pushing you kata mabende inyalo wacho ni jodala dwari mondo be rectify? Kamana duka kamana inya issues ma wango kaka joma nyata bi to weekend issues mane ground madware mondo address kaka joma nyata bi. Yes. Achiel and access to mano weche mag roads, drainage, marario, wadonje weche mag arita kwe. Arita kwe wangi weche mosebede manyata to mado joma nyata daher mondo wabede gi kwe kata ma jo wala nyalo yudo thuolo mar timo wala e seche madwarore. To gi wach mar adek en weche mar empowerment both rowere to gi joma mine. To ma wan kaka timo Okubasu to gi tim manyata bi wan gi mipango maber mane joma nyata bi manyalo kelo dongruok to manyalo kelo kendo winjruok e kind anyuola ma joma nyata bi maber kadhi mbele. Okay. Magi gik makomi thuolo kata mandate mondo mi dhi e od bura ma kaunti assembly ma Kisumu en gigo mabende inyalo loso. Kamano. Nyaka gi thuolo masani endi in owuon inyalo wacho ni plans magi nyalo bedo machal nade? Gisani plans maga ma wasebedo ground nitie joga ma wasebedo go ground joma nyata bi mowuotho ka achiel. To wasebedo gi mipango ma osebedo kadhi mbele kuom weche 4 mogawo. Okay. But gisani to in terms of percentages wanya wacho ni at least watimo average around 70% in terms of groundwork. Okay. Wadugo iri kanye endi shortly mondo ibere wachako medhi nyime kod go kod mbaka okinyi masani endi wan ka ndigi Bernard Odero ka achiel koda ka Samson Onditi mabende duto dwaro komno endi. Unfortunately madam Anuche okudo thuolo ka endi mano mar chopo akene ang'o minyalo nyiso Bernard Odero ka achiel koda ka Samson Onditi? Aduka kamana inya amoso Bernard Odero to gi brother na Samson Onditi amoso okinyi kawuono. Wakao. Aduka kamano an gima kwayo ma en wadu umbe uno wete na wabed mana gi kwe weche seche mwatimo weche mag siasa to wabed gi issues mag joma nyata and tangeni being that ni wan watewan joma donge manyata watewan gi issues mag joma nyata koro nyakwari uparo wabede twak achiel to gima chiel mokwongo priority mwamiyo en joma nyata bi. Erokamano ahinya waduogo kuomi kanye endi daka machuok. Erokamano ahinya mano kanye endi Mheshimiwa Okubasu winjo kanye endi gen bende kako wuoyo mosa ahinya ng'adi kanitiere some of the agenda magi mabende nitiere koko waduga ne wach mabende Mheshimiwa wacho kanye endi mondo wariate. Should I proceed on? Yes. Okay. I'll see which mag healthcare. Yes. And you see that the existing health facility wabo equipped with modern facility with modern equipment. Yes. So apart from that one, we will create another dispensary. Mondo jowa oyudu quality accessible healthcare. It is possible. Timre other wards, timre other counties. Every beginning Odero chopper enga manigosiepe county to county. Okay. To what atimo benchmarking. Maka pone idu thuolo
election ma 2027 anyalo represent jowa kaka no kadhi represent gini to an gadira ni gi weche ma agenda ga kaka mar health ni I'll put it in consideration. Apart from that one, Bernard Odero Chopper lose weche mag education for all. Henry Bedkinge ni an kaka Bernard Odero Chopper an rawera mo osomo kathagore. Okay. Kendo kane wadhi school ne walaw school seche moko. Asoma imanyata kai. Okay. Ndalo mane somo ne tek kabisa. 15 years down the line, one kaka Manyata podwa lag behind in terms of education, because in Manyata we only have one existing public primary school, ma en Wandigi primary school. Maybe it is also at the farthest end Kuyu unit. Nyiso ni jowa osabeduka are disadvantaged in terms of education. Jowa ma work up mamalo okyud services ko kasomo. To magi gik momiyo Bernard Odero Chopper ochung mondo okel somb nyithindo at the doorstep. 15 years down the line okonego beni nyathi pod walk all the way from car wash ni lauga school wendige mwalu. Okonego beni timore. To mane mi akosowa jotendwa ma osabede into leadership igina par mokalo. Ango mane gitimo. Okay. Mane mi an kaka Bernard Odero Chopper, I was not only making education available, making modern education available for our people. Okay. Mane mi wachuni ati apa kanyakwar. My mandate kapuna omia tuolo nyakabia ti giorete, nyakabia ti gi national government. Mondo wakel school e apa kanyakwar. Okay. Apart from that one, Henry. Yes. I'm just going to now olose which mag skills. Mara pogra kode. Okay. And olose which mag infrastructure. And infrastructure and a broad naming. We'll invest in modern roads. And the Ramakendi one kaka Manyatabi ward. No abedo privileged kwa kisit projects. Mano loso nwapaya. Kendo mzungu no keto lwasi makare ma pesa mzungu nok nyal kwal. Homyo ndara olos mogolam. Challenge mapodan go code gi drainage system pok gi chakuti wiche mag drainage. Okay. Maula ko wokutu malo wok kondele kabiru mwalowa one we are wabedo on a valley like landscape. Ma piko wukumalo to ganda mama jo Manyata bi won ng'eny ndalo koth to giwinjo matek. Poda ago mbaka gi kisip management ndara gisa kilonwa to gitinwa e weche mag drainage. Not only that. Okay. Awacho kamai Henry. Awacho kamai. Okay. Under infrastructure. Ntendo wantie mosomo ma onge tije. To wan gi gimilongo ni wadhi kelo gimilongo social amenities like halls. Ma ng'eny be yudre mana ku Henry challenge man ko gyoganda ma jo Manyata bi ward. Gi wach ni Odero Chopper. Dongruok te ni kuoyo. Uni kumusip na wuoke. Dongruok te. Okay. Means other areas have been neglected. Other areas obedo neglected. Okay. Ever since 15 years down the line. And leaders musabedo talk about it. Mani mi Bernard Odero Chopper being na wuok kuoyo nini apa kanyakwar. Awacho ni oganda wa duto tema winja kik wiye leadership okadongruok te ter mwalo. Okay. Make kanye dwa duogo. Makama kanye dwa duogo. Unditenda mo dikwanye mana gi kama wego no. Telo te nitiere mana yo kuoyo, dongruoge te nitiere mana yo kuoyo. So gini en giru kaka jokuoyo, and again iwacho ni seche maber biro bende ywak nyaka bedie. Ng'ato nyalo penjo to Tomondi, Samson Onditi, eta ang'o mosetimo ne jo Manyata manyalo miyo. Ng'ato wacho ka endi ni Bernard Odero is an activist. Mabende adwa no biore ate wacho no endi. So machiegni. Erokamano we mondo akunga awacha gik ma nyawadwa owacho ni dongruok duto nitiere kuoyo.
ei position ma ji dwaro mondo ibed jatelo, kik ibed jatelo machalo ma insight oganda kuom oganda machielo. Nikech kiwacho ne ji e wang' jowi kaka koro wantie wang' jowi ni telo duto Ni kama. nitiere kuoyo, tichalo ng'ama riambo. Nikech gima nyalo wacho ni kabisa kata kuom kesek miwinjo kwanono, king'iyo ndara mar Koyango Avila daraja 2 nitie ka kuonde moko go. Be wan be nwawacho mano endo, nyiso no kanyal wacho nikech ang'e ni achung' kaka jamanyata bi. Anu kachung' kaka jakuoyo. Achung' kaka jamanyata bi. Gimo nyalo penjo en ni ang'o mi wantiere gi public school achiel. Ok ni entie kuoyo. Penjo en ni ang'o mi wantie kode achiel. Issue mantiere kanyo ni pod wantie kode achiel nikech wach mar law osebedo tabu mondo wabedie gi school moro e Manyata bi. To kata wendiege minene wacho wach mar law omono watimo gimiluongo ni expansion. Kidhi mineno wandiege primary school to kinyal yie ni mano primary school mantiere e city. Nyiso ni wach mar law pod otamowa. Wach mar law tamowa nade? Nyiso ni Manyata bi wantiere gi lope mantiere title deeds mek dhano wegi, ok mar serikal. Nyiso ni kidwa timo dongruok to nyaka ikaw ng'at mantie gi title deed ne ni tibed kode piny gi mbaka. Ok inyal dhi ne ng'ato mantie gi title deed mamare ni bi ng'e ni skul wan ga achiel e Manyata bi ka wadwaro mondo wakaw lopi wager go skul mare. Ok nyal timore nikech mano title deed mare. Gima wanyalo timo kaka leaders en dong wanyalo go mbaka. To mane gima telo mara dwaro. Telo mara ok ng'e ni skul nitiere achiel to entie konchiel. Telo mara wacho ni entie achiel. To donge wanyalo go mbaka gi jowa mamoko mondo wayudie lo mondo ka gine serikal onyiewe lo mondo wabede gi skul moro. Mana achiel. Mara ariyo en issue mar osuptal miwinje wacho. Ka ng'ama somo maber kabisa ting'iyo chike mar World Health Organization biro nyisi maber ni nitiere distance radius mobedo allowed mondo subtende obedi. Nyiso ni subtal ok en chiro. Subtal ok nyal bet chiro. Minyalo bukri kane we achake chiro moro ka miluongo ni Odero Chopa. Kendo adhi e bathe kacha chake gine chiro moro miluongo no Wino Nditi chiro. Achaka dhi malo kacha chake chiro moro miluongo no Kubasu. Ok nyal timore. Nyiso ni nyaka waluwe chike. Nito distance mantiere e radius mar kuoyo no endo gi Manyata bi. Radius mare chal nade mondo wachak wabed go subtal moro. Kwa sayiro ni radius ni sawa. To watimo gi miluongo ni campaign mondo wabedie gi osuptal moro. To campaign bo kinyal biro go e wang' jowi. Jok mantie gi lope modwaro lope gi nitiere e Manyata bi. Nyiso nyaka wadwa go mana mbaka kod gi chien kuchocho. Nikech anyalo paro maber ni wach mar osuptal moro kata wach mar skul moro nosegoye mbaka. Gima notamo wan en law kuma de yudie lo ni. Kata Koyango kata onego bed ni igeri e chiro. Gima notamo ji ne en law. Koro nyiso ni wan wawegi nyaka wabedie jotelo mok insight oganda. Jotelo mang'iyo for solutions. Nikech kan jatelo chako ywagora chako timo lamentation. To koro ng'at madwa telo ne chato bro ywak machal nade. Nyiso ni wan kaka jotelo nyaka wa seek for solutions donge. Koro antelo mara bro wacho ni school to nitiere achiel. To donge wanyalo bede gi moro kwa go mbaka gi jowa molo to jowa mantie gi title deeds gi. Mondo kiwerno nafas mondo serikal onyiew lope gi go donge. Health center wan ga achiel ok rach. Donge wanyalo upgrade mondo bed sub county. Nikech kubedo sub county to there will be no need mondo wachak wabed go hospital moro. Kubedo sub county. Nyiso ni kikawo kaka Lumumba sub county hospital tiketo kuma kuwe health facility cha nitiere. Bende biro wacho ne ng'ato ni mondo bedie go hospital mondo distance nitiere mabor. Ng'ato donge wuga kata Nyamasara to dhi madhi nyaka Lumumba kacha nyiso ni facility gi gik modwaro nitie iye kanyo donge. Gima we have to fight for en gimiluongo ni good health facility. Omineno ka wacho ndo wabro gomba ka mondo gido bede sub county. Manyiso ni koro kwa bing'iyo distance. Gimwa dhi ng'iyo to donge thieth nitiere kata mwadwaro kacha donge. But if there be a need ni nyaka wabede go hospital moro to nyaka wang'i to chik mar serikal wacho nang'e wach mar radius mondo hospital obedie. Mano kanyal pingo. To an adhi wacho ni wagero gigi kaka jo Manyata bi. Ok wager gigi kaka jokuoyo, ok wager gigi kaka jokanyakwar. Kichako telo kamano to ichake ona wrong footing. Okay. We abiye gima ni ipenya. Nitie gima ni ipenya. If they react. Just note it down. If they react. Yes. You know kako ndelo chapni ne ma. Asiri dikacho kudwar joma chapni. Idwaro ni wene wadu mondo wach mare. Kechembe seche mo wach kuoyo. Nitelo te nitiere kuoyo. Donga linki. Okay. Tabira counter mana mano. To en mare maka wacha achiel modonjo ne ni osetingo bade. Osetingo bade. To ma donga assembly bibe die matek. Nuona gima ni ipenja kata kodoro pogo counter. Telo wacho ni en gido makare ahinya. And awinjo kidwoko kanyinde ni okibuog oko kaka jakuoyo tiwuoko kaka jamanyata, but gigi te mabede temore giendi problem nitiere kanye. Is it in the leadership bende rach
for 15 years kaka winjo ka Odero wacho endi inoguon ang'o miseketo minyalo wacho ni setio ma japiny nyalo kwano. Kero kamano kata kuoyo health facility ma ji wacho ni dwa timo ne improvement ing'eni ji keda kuma kuoyo no wacho. I was the secretary mar project committee mar gero kuoyo health facility. Jakom ne ng'at miluongo ni Richard Okong. Okay. I was the secretary and we did what we could. Nyiso ni kuoyo minene wacho no. I participated in kuoyo no endo mondo bed kama obetie no endo donge. Okay. Number 2, adwa chung ka wacho ni nitiere gik masetimo nikech sani wacho ni kuonge siem ne ji gima koth go oko eki wach ne ji ni dwa chung nikech nyaka bed nitie moro mise deliver donge. Wantiere gi riwruok kaka an wantiere gi riwruok mopog tieng' dide mosebedo ka konyo oganda kacha. Gimiluongo ni Happy Life for Development CBO osebedo e Manyata bi chakre 2010 to nitiere gik mosetimo iye kacha kaka number 1 they did a petition e wach mar yo moro marach. Yo marach miluongo ni Butter Toast Magadi Center Road. Mano nego bed ni kawo 99 million. Notim variation ma pesa no chopo 117 million. Tineno gima nolosnwa kacha. Debed ni ok wawuok koko motimo petition motere assembly. Nyiso ni ndaracha dolos mana kaka ineno lose no ma pesa ne ocham. Wago erokamano ni petition no dhi through mino ka ndara no chung. Koro chuno ni county assembly gi county government ma Kisumu nyaka many contractor moro molos ndara mochomo yo. Ok bora barabara. Wadwaro barabara bora. Omineno kaka chochu. Anyalo semo ni macha gima ne o participate e. Number 2, issue mar auji. Ji wacho maber ni ang'o mi wuoga gokinyi to dhi ywe tok dalagi. Mane gima ji wacho donge. To mano isa challenge jero ywe tok dalagi. Ito dak ywe kamoro mopogore gi tok dala unu ende to ywe kamoro donge. Nyiso ni our continuous campaign on River Auji miluongo ni Okowa River Auji onyuolo gimoro miluongo ni Siwa Connection. Makiluti Auji santo ntie Siwa line miloso kacha cha. Nikech one of our prayers was ni ji kao Rosiwa to connect River Auji. We have that petition. And we also did a letter to the National Environment Complaints Committee Nairobi. Magi biro on site. Okay. Magi chiwo recommendation. Omineno ka Siwa line nitiere kacha cha igero kacha cha. Anyalo semo ni macha gimwasetimo. Number 3 katieko. Okay. Yeah? Okay. Mondo kika amanya wadwa wach. Okay. Number 3 katieko en issue mar youth empowerment miwinje wacho ni. Antiere gi kambi miluongo ni Happy Life Caterers and Events. Mondiko over ji 50. Makata sani kane wantie kachi winjo kago simu ka nyiso ji ni kiny ikri kiny dhi ti. Nyiso ni nitiere employment moko ma ng'ato nyalo wacho ni every week anyalo dhiga kamoro tayudo gimo tadok ge ot. Anyalo siemo ni nitiere kacha. Be kuluongo tanyalo kelo ji 50 plus. To mago gin case studies ni we can do the little we can kuma wantiere kapok omiwa mandate. Erokamano. Make gi kanyo. Chopa dwani mondo react then wadhi yweyo koko duga e telo nini mar ariyo shortly. Yes. Mokwongo ada respond positively. Ne ja winjo bo wacho ni ati Odero is an activist. It is true Odero e real mtetezi mar Manyata gi Wada. Okay. E real mtetezi mar Manyata gi Wada. Gimia wacho kamano. Henry yangore lela ni Odero chopa dewe bedo ka wacho gigi. About discrimination mar Manyata gi Wada osabedo kandago. Dikoro ok wich jokwache. But it is in the public domain. And Odero chopa speak it the way it is. In an end. Kuoyo Health Center, truth be told, and within Kuoyo unit. In Osiepna ma Henry, Osiepna ma Samson. Yes. What you need to Gisa participate. Not only and personal kakabena Odero. Mondo Kuoyo bed kuma quarantine. We've done a lot. Kata mondo kel Kuoyo outpatient block. Mondo bed ni koro sanyo nyalo accommodate. Mo nyalo tim but nyalo nyuon tindo kan. Yes. Okusabedo mayot. And through proper lobbying and through proper putting pressure to the last regime. Okay. Mano mi wakuyo outpatient block. Maka wuono accommodate ji. Henry. Okay. To Odero chopo kwacha ni kuyo eltenda ni Odero go siasa mar radicalization. Na other radicalize our youth. Net pok mag resources moko ni in a certain region. Devolution no kel mondo dongruok obi at the doorstep. Yes.
Man was the real meaning of revolution. Okuni awinjo ko osiepna wacho ni ati siji radia siji whatever. As Bernard Odero Chopper. Pod amedo wacho. Health center onego beni bedo at the doorstep. Mamano en gima sabedo ka wacho kendo I'll keep on championing for it. Awinjo ko osiepna wacho weche mag Awuji clean up exercise. Awuji has been a great challenge. Go walk all the way from Migosi Ward. Connections mag church tagi si wala in systems te. Kitimo to better directed Awuji. To the main sufferers, Henry, the main sufferers gin oganda majo Manyatabi Ward. Maka cholera outbreak umwatch. The first word mabedo challenge in Manyatabi Ward. Reason being resources to waste obedo diverted Awuji. To gigo kwa wacha. And the question manyalo penji, kaka ngama bende kene ja penj, ang'o misetime kaponi all these waste materials bedo directed to Awuji, in kaka in isetime ang'o? We've raised alarm. We've petitioned the county government. Nti domo samaki. Mamoko ni nyake court kata jela. Okay. Henry. To magi kwa tima. Bese organize mana cleaning exercise moro ma at least wacho ni kawuono ywe Awuji. We've done it. Okay. World clean up exercise. Yeah. As Honorable Bernard Odero Chop. Not only Awuji, part of Manyatabi Ward. Koyango market. And Odero Chopper okoti mana Awuji kenda. Unjo ko sit na wacho ni ati iwacho no you bath dala ne. And it is true. Ngeni kenda bedo jatelo maroganda. Okonego beni dongruok isolate to your own region. Mane Odero Chopper ko chune an region. Diwinjo ka jo piny wacho ni ati gin ko gitime within a certain region. Okay. To Odero Chopper time all the way from Upper Kanyakwar market. Yes. Koyango, Kasawino. We've done it. And I'll keep on doing it. Omake ane kanyiro dum no dhi ene yweyo ka en ke chuku basu bende ti otimo moro na ka en kasto bende en bende wadhi chakwa tudre kode kendo kanyakoro maka jwang yweyo daka mateto kaswa chakwa duka ende tielendi bano marare wan ka en Bernard Odero Chopper, Samson Onditi, okubasu bende nitiere kanye endi ato reactions moko bende nitiere ka endi mag jo Manyatabi Ward bende wa adhi somo ka endi yono mano makare kumano kik idhi mabor ahinya Okinyi ni endi mano masani kidie mano machal mar piny. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials.
Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakuro Mokinyi telende mano mar ariyo kidini machal mar piny mogo mbaka kaendi koda ka yawuowi bende osenyiso interest mage komnendi mano mar MCA Manyatabi Ward. Erokamano ahinya. Ina mondo me ang'iye moko kuom ote moko kaendi mabende aneno ka oor kaendi coming Honorable Samson Onditi Power. Erokamano ahinya. Aeto Onditi MCA Onditi Power ere akako kanyo kang'ena kako ni bende en jago mosenyiso interest mare. Okay, erokamano ahinya, yudo ote yo mano makare kabisa. Aeto Onditi Power, then incoming Honorable Samson Onditi, aeto Mary Barasa wacho ka en tuned kendo yudo yo mano makare. Then Onditi Turn of Fresh 2027, aeto Nyamute Otingo wacho ka nyinde ne Honorable Samson Onditi 20 years strong mosainya. Aeto tiote moko bende aneno ka poni tire kaendi. Okay, sawa. Aneno ka ng'ato wacho kaendi ni Honorable Samson Onditi pod peknegi. Aeto Kevo wacho kaendi the truth must be told. Manuche is the only candidate who can understand this siasa kendo en japati. Sawa. Koro dero ok nyal gini endi, en agenda mane monyalo nyisowa. Okay, sawa. Chak ng'iyo gi loch chon. Then ng'ato wacho Onditi tena. Aeto telo manyien wadwaro kanyendi. Sawa. Then Honorable Bernard Odero ema watero mano kanyendi Omondi Makoreme. Then Bob Kunku wacho kanyendi Onditi. Gillian Gili bende wacho kanyendi Samson Onditi Power. Aeto Wuod Nyarongo wacho kanyendi mano kwach kiny gwaro ng'ato mano Jane Manuche ohingo gi te. Aeto ng'ato wacho kanyendi
jok mok nyal te oromo kawuono wan wang'eyo mana jok madhi konyo ok ang'e ni ng'ama dhi konyo wan ono endi kata madhi konyo gi no to en ng'a Tind for a robust discussion I am committed to shape Manyata B word. Okay, more sorry. Mana somo oteni kanyo endi wana vioro. Then the longer awaited discussion koro to wanyalo yude kendo mamor kabisa. Aito achik magi wacho 2027 en mana manuche Manyata B word. Unge ng'at machielo. Okay, aito wachane Frederick Kumolo kama na yudo wote ni then nyandhiwa kubodo bende wacha Samson Onditi tano fresh aito Samson Onditi kama na nya ana ote gi thuth ahinya thuth kabisa. Manuche was Manuche good life. Manuche good life. Okay, sawa. Aito Mboro Victor wacho kayeri magi cartels te Manyata pod onge dhano mabende jalo konyo. Next time okay, sawa erukabana hija owegi kanyeni wode mondo tuda negi kanyeni ukubasu okay Mheshimiwa Kubasu kai yudwa kanyendi to wanyalo tudra ne kodi kanyendi yono mano makare mondo in bedi nyiswa na kanyendi ni to atu baba dugu penjo ni to ang'o miyo kuyo dispensary ni is the bone of contention ma wicho bani kuyo. What is really happening gi kuyo dispensary bo miyo ene bone of contention kanyendi Bernard ata kamano mamanya ne kanyendi ukubasu mondo winya to ukubasu to wacho nango kanyendi kinyi ni man masanya kwa Mokajwang pod luwo cheno ni ndiko kala kum like ni maktudu mopogore Facebook Twitter YouTube kachelo kota ka Instagram bende nyalo miwa pachi kanyendi ukinyi ni ndi man masani hello yes ukubasu ero kama na inyalo nyiso wa nena ng'ato bende penjo kaini ukubasu to enosetimo ne joma Manyata B ward ang'o masani endi koro to nyalo wacho ne osetimo mondo miyo chako koro dwar kom ni endi and problem nitiere Manyata B machal nade ma ine me fit why do you feel ni you are the person who can fix the problems kata mana gik matimore Manyata B ward adoko kama na enya mano mago gin penjo ariyo kapa na winjo maber yes mokwongo wach mar gino masetimo ne jo Manyata B gadieri tasebedo ka noko asebedo ka tiyo gi Nairobi lakini bedo masebedo go gi oko no bende asebedo ka timo wach maduong' malich makelo dongruok ne anyuola kata ute mantie within Manyata B. Okay. Mokwongo en mai nitie rawere ma aseyudo nigi tich e Nairobi mok tin rawere 25 kadhi kamano. Okay. Magin families mase support 25 families. Mano point to bedo nyithindo manyiri kata nyithindo ma yawuoyi. Okay. To ma en program madhi mbele kata sani. Kamano. Okay. To ka donje penjo mari mar ariyo. Yes. Ne gino momiyo afil ni ana wuon afit bedo MC koche mar koro MC maro mane ya kombo masadi koro die komar MP. Yes. Ana wuon afil ni nitie weche mogo ma mosebede Manyata B kaka yore ma weche mag yore to gi drainage ma poko bedo addressed for long kaka brother Odero wacho to gi kaka brother Onditi wacho weche mag drainage gi weche mag yo kaka koro Monditi wacho mare magadi that was a shoddy job mano tim kabisa to pesa no tiye koro magi weche mafit maparo ni ana wegi tie kaka nyalo push nikech ana wuon mano kuma dongi chakre tin mara nyaka koro sani to wasebedo gi serikande ma adek mosekadho makoro wadhi mara ng'wen ni wayudo ni nyaka sani pod nitie kuonde moko makata ka koth ochwe matin ini wuon mondo ichop kata ot iparori apara kaka gichop ot. Okay. To magi yore mwadwa ni mondo walosi mondo jogo ma Manyata B mondo bede gi kwe. Okay. So in idhi e gini ni nikech Mheshimiwa Nereo Kombo dhi e komar MP mane gima pushi mondo medhi. Amano gima pusha ni koro ana feel kaka ja Manyata B. Gisani pok waneno ng'ano ma address issues ma Manyata B. Ma ana wuona feel ni an gi issues ma jo Manyata B at hand nikech ana nyathi gi modongo kod gi kanyo ma elewo from Nyamasaria Kasawino nikech kanyo kuma nadake. Mano kane mama na to kabiro koyango mano kuma kora donge Judea kanyo. To gi kae kuma no kuma koro watuge mpira mano paw mantie ka wash kanyo. Koro ana wuon afil ni being that abedo as a whole mare a leader ma nyalo riwo wiji kwa Kasawino nyaka Kaego nitie gigo ma se identify kaka yore arita kwe to gi weche mag joma mine gi nyithindo matino masani koro donjo weche mag
anjao makoro yudo ka wabedo gi insecurity Okay. in Manyata Bay. Insecurity is an issue mabende bedo dealt with gi the national government. Okangeni in ere kaka idwa tieko insecurity mantiere Manyata Bay ward. This is how we will address it, and anyalo bedo mana brief in how we want to address it, because insecurity ma wachako gi rawere matindo ma the age between 15 to around 23. So how do we empower the ages mark 15 to 23 in terms of how do we move together kwa the kachiel kod giwegi ginyalo contribute ne dongruok mar Manyata Bay. Okay. Magi kaka koro team mar Rafael to gi team mar Manyata Bay wadwa wabede par achiel wariwo paro ka wan goditi ka wan godero kaka owete modongo i Manyata. Wang'iyo ni tang'o mwanyalo konyo go rowere kochakore jogo chako higni 15 nyaka 23 to wan kaka team Rafael wase identify few items wana wachago kaka koro gimiluongo ni community mentorship. Kamano. Okay. Awinjo kanye ni ka there are questions kata mana issues mag pek ahinya wach mano mar kuyo dispensary kiwinjo der wacho kuyo dispensary oditi wacho kuyo dispensary. What is really happening gi kuyo dispensary? Ang'o mene bone of contention kaendi? Kuyo dispensary kaka winjo maber brother na ondi tiyo wacho. Yes. Seche moko mondo wabed gi dongruok e Manyata Bay bedo matek nikech mondo wayud gimiluongo ni osuptal kata mana skul kaka iwacho ni wan gi skul achiel kende nyaka wayud gimiluongo ni lowo. To mondo wayud lowo no nyaka ok wanyal goma ng'ato ni wadonjo ni wakawo lopi ni wadaketo skul ka. Okay. Koro nyaka wabed gi mipango maber mwanyudo kaka wanyalo yudo lowo kata mana chiro koyango wayud kuma wanyalo yudo ne lowo wanyalo timo gik machal kamago. Okay. Wadhi duogo iri kanye ndi shortly. Erokamano ahinya. Ang'o momiyo Manyata Bay niendi gima chando wahinya ni kuyo dispensary? Kapok I respond to penjo. Okay. Yie mondo a clear the air. Okay. Henry na wacho ni ati wan gi jowa moko mabiro chung' gin wach odero chopa osachopo kuma koro odhi kawo leadership. Yie mondo awach kama iwinjo ka wan gi jo Nairobi moko mapok obiro e ground. Ma statement magi kata comments magi o withdraw from our statement. Kata o borrow them from our statement. Yes. Ngato dwa chung poko biro wandiki primary. Kia challenges ma the own existing primary school, the overpopulated primary school undergo. Ngato ja Nairobi kia kata mana kuma kuyo health center ntiere. Mani mi anyisi ni ya an kaka Bernardo Dero chop an on the ground 24/7. Kaka otwe wal nyono oula kata oula tero wagi oganda wa majo Manyata Bay won. Ka oto wang Odero chopo kanyo immediately mondo konyo oganda gi. Anytime. Odero chopa ni ng'ama ni ground 24/7. Odero chopa en ng'ama is familiar gi challenges ma oganda majo Manyata Bay ward undergo. Okay. Go back to your question. Henry, kuyo at a health center. Yes. Osabido upon the flesh. Kendo wa feeling we are disadvantaged one kaka ni wapaka nyakora. Let me say it the way it is. How painful it will be ne oganda wa mawinja kata oganda wa ma feel ni Odero chopper to is indeed fighting for their interest. Henry, 15 years down the line, oganda wa kata leadership must have been in place. Onge gi must tim kata di. It is by good luck ndalo mane Honorable Shakil Shabir was in leadership no miwa any mane o develop through nyon lo mokil mokuyo. From there ochako facilitate ma kuyo chopo kuma koro kawuono entieni. Kuyo outpatient block ma iwinjo ko siepna ma en Samson Onditi iwinjo ka loseno. We really pushed for it through proper public participation. Okay. No kwa iwinjo ndalo no ok na modra pi gi the previous regime manen Pamela Kinyudhiambo. Ma anyiso gini ka kuyo ok nyal ketne pesa to public participation mora kata project mora manyal timre ei Manyata Bay ward kai will not be or we okbetimore. Ma through proper public participation, through proper
community engagement. I rallied all the community. Kano chopo ndalo man koro ketne pesa ni kuyo. Maka uono kuyo chopo kuma intien. To gima late na an kaka Bernardo dero chopa. Pamela Nyosadi. Eno kanyal blame. Ebe no timu kumanya no nyalo timu. Gima late na the current regime. Motenegi honorable. Nele akotokom. Has done nothing. Okay. Nothing. Allocation each and every financial year. Manyata bi wodi ketne pesa. Pesa mar kuyo health center. Itero kan. Da ketne kuyo pesa. Mondo kuyo medongore. So Odero any kaka in ngama wuok apa Kanyakwar donge. Yeah. Apa Kanyakwar. So problem nitie ni jo apa Kanyakwar pok oyudo gini koro usebedo neglected. Koro in emine no ka idhi konyo jo apa Kanyakwar but not jo Manyata bi ward. Henry, Honorable Bernardo Dero Chopa campaign on a platform ni Manyata binya kawager. Hashtag. Apanisano kada mana my posters bonus. Hashtag Manyata bi ward nyakawager. To wabogere inclusively. Wari uganda duty Manyata bi ward. But before we get it inclusively, we must first identify the challenge. Manti. No, the question is, and you work kakaja Manyata bi ward, yes, but ma work apa Kanyakwar. So the issue and jo Kanyakwar apa Kanyakwar poko be the position koro gibedo neglected. My name is the komboagi. Penjo nino. Okanyalo wacho ni ati pok gibedo position. Already kara the current regime. Yes. The current regime woke up. Okay. She's in the position. But oka pambamo kiti ite. You are kara dwa Japan. Remember we campaign on one platform called no ka pambamo ka mo kiti ite. Kusa ka pambamo ka mo kiti ite. Yes. Ma we will get dwa Japan an kaka Bernardo Dero Chopa. Nyaka na wuok oko na an the real limited that is in the public domain. Okay. Ada ni Japan ma recognize the gik masatim. Okay. An the real limited. Okay. Even you ka giwach no Odero sabedo ka gore no. Inen. Okay. Diponi tigi manu chiki to tuoni momiyo samoro nyalo bedo beta koso enana ni inena dir chandruok mantie. Henry, hini kanyo manyo pin, no manyo pin on a one platform. Yes. Kendo we were somehow sharing the same ideologies, the policies. Mane wa uso ne oganda Manyata bi ward. Ni kapo no miyo wa leadership. Yes. Kapo no wa wuthi twitch achiel. Magi wabo kill. Okay. Mondo Manyata bid Manyata mwadwaro. Okay. That by that time no campaign on platform Manyata mwadwaro. Inen. Just to conclude. Okay. As I conclude. Leadership masa no ka pamba. The painful part ni the moment mano ka mo tingo. Emane we will code. Emane we will not koda. Code jo Manyata. Code jo Manyata bi ward. Yes. To ani kaka Bernardo Dero Chopa. Okanyal neno mudalayo. Ni ja Manyata yuhak. To ne awunda ne associate gi the regime. Ma frustrate oganda wa. Okay. No chuna muda du kum Japan. Ka kech kayo to kecho kawagi oganda wa Manyata bi ward. So ngama pushi en Japan koso interest. And I'm being pushed gi oganda majo Manyata bi ward. All the way from apa Kanyakwar mamalo to lower Kanyakwar kuyo unit. Konde duto te mag Manyata bi ward. Thank you. Mheshimiwa, leadership ma usebedo ka ubedo godo for 15 years, ma wiyo 15 years down the line, akeni to kuomie ni gini adi, ema usebedo marach, koso enana ni leadership to samoro beto, the way ma samoro timo godo gik moko ema miyo Manyata bi ok bede yo makare. Erokamano yi account gimoro achiel kapok aduoko penjo mipenja no. Awinjo ka nyawadwa no wacho na yuaga mana to dala watu mana luongo ni clean up. Donge? Okay. Adwa counter e kanyise di kata ge soko watimega clean up exercise to kata ge soko kuro nitie nyaka skipa mikete yugi makodhi kanyo to nyalo verify. Okan elected but through lobbying skip nitiere ge soko kacha mayawa ma ge soko kete yugi, you can go and verify. Nyiso ni ok watim gino kende. Koyango wasebedo gi clean up exercise nyaka Kasawini. Koro moko nitie ma ok ochuno nyaka go koke wi jowi. Kode ka ng'ato ang' ne ng'e ni gide temo kata ok itim donge. Donge ineno ka kipenjo to bagni be bet ni World Clean Up Day, World Ang'o Day, nyisi maber ni gini en gima paro. Entie atie kalenda tapare dwa timega to ok watimega. Mana duoko penjo no. Mana ariyo ewi gima ni penjo mar wai kuoyo. We aduoki gi dimensions ariyo. Number 1,
kibete e ota ma mino to osebedo ndalo mang'eny kok oyudo nyathi tineno ka gwandruok betiega kata ji ok winjre maber but the moment ma nyathi Nyasaye okelo e yodno tineno ka nyathini orit kabisa, nyathini oher, nyathini otimruok nade. Mae gima kela gimiluongo ni kuoyo. Kuoyo en nyathi manyo nyuole achien to nyuole to moro onge mochako nyuol kendo bathe. Koro nyiso ni concentration te nyaka bed kuom nyathi miluongo ni kuoyo ni. Onyuole tok ka Manyata niluongo ni Greta Manyata. Mano riwo Kondele Wuod, riwo Migosi, to riwo nyaka Manyata Bi masani wantiere. Wuods adek noloso wuod achiel miluongo ni Manyata Wuod, ok Manyata Bi, Manyata Wuod. To onge dongruok manobiro Manyata Bi ka e terms mar council, mandalo mar councilors no te king'iyo PJ Obino Gang'ongo ne onge gima nobiro kuoyo. Koro gima nokuongo biro kuoyo ne en kuoyo dispensary. Mano nyathi monyuol bang' higni mang'eny ka nyathi ne onge ot. Koro concentrations te nyaka bedie iye. Number 2, kuoyo mobedo awarded e Kisumu East kaka the best health facility in the county. Nyiso ni entie ga award no. Makata CEC mar health nobiro nyaka kuoyo ka. Nyiso ni concentration te gi focus te ntiere kuoyo. Omineno ka ji penjo ni why kuoyo. En odhi kamoro, en projection ne odhi kamoro donge e kuma na nyisi no dhi bedo sub county hospital. Gima ni penjo ma ka wiyo ko wil go kabisa en ni penjo to imino kodwa Odero wacho ni maber, nyawadwa Modero wacho ni maber ni en gik ma odwa focus to en Kanyakwar apa. Kanyakwar apa. Jokuoyo sayudo. Kanyakwar apa pok oyudo. Jokuoyo sayudo. Kanyakwar apa pok oyudo donge. Koro an mano kadwa donje. Mano be samoro en strategy mare mar leadership ni kago gi kwayo Kanyakwar apa kanyalo yudo sympathy moro donge. Koro wan watelo ne jo Manyata Bi. Nikech ang'e ni Kanyakwar nitiere i Manyata Bi. Kuoyo unit nitiere i Manyata Bi. Oganda mantie kacha cha gin jo Manyata Bi. Mashida ka yudo gi to onge ga shida manyalo biro ne ng'ato to penji ni jakanye. En odonju ni adonja kanyo nikech in dhano modak e area no. Koro anachunge platform mar Manyata Bi. Nyiso ni shida mantiere ka nyalo yudo waduto kaka jong'owa jo Manyata Bi. Akena wegi kanyo koso nitie gimoro mipenja ma wiyo wil go mapok aduoko. Problem osebedo ni for 15 years. Erokamano. Projects na gik mineno wago e koko kagi. Ka ok noketgi e CIDP mar the county. To kubedo ketgi annual development plan every year. Tinyalo gaga koko kanyo to gimitimie onge. Nikech county integrated development plan machalo kaka 5-year strategic plan mar county. Kok no capture gik mineno wawacho gi at the beginning. Nyiso ni ok inyal implement gi midway. Nyiso ni ka issue mar health facility ok nobedo captured at the beginning kocha cha. Kata issue mar health e CIDP mar 5-year plan mwadhigo ni to kubedo captured e annual development plan mitimo every year titimo ne review. Nikech ei county kanyo wantie gi annual development plan, then wantie gi gimiluongo ni outlook paper. Ni mae kaka AD plan mar wane chal, annual development plan ma donge. To kochopo dwe mar 8 tikelo outlook paper mondo wang'e ni to be ochomo kumwadhiye cha donge. Nyiso ni gima agombo ni mondo watim en ni mondo jopiny mwaket mondo participate e gini. Ok an ok adhi kacha ni adwaro health facility. Adhi ni jopiny dwaro donge. Koro jopiny gi maka nitiere public participation ta ensure na mobilize jopiny. To gidhi giwacho pachgi kacha. To samitimo priority areas to gi ensure ni gima wadwaro kabisa en priority area number 1. Kuro tija kaka ja ote any priorities ka kwang'iyo gi ka oket gi in 5 priorities priority number 1 mane jopiny wacho na en mane. To mane makora focus on mondo timre. Nyiso ni koro katim dwacha wuona ni adwa ni gicha nyaka bedi. Adwa ni gicha mano dwaro ka intie odi. To ka en mar jopiny to jopiny ema kelo mandate no to kelo priority. Kuro tiji en timo lobbying kaluwore gi priority areas mane jopiny owacho. Tien sure ni jopiny odhi e public participation to gichiwo pachgi. Nikech onge development mora mora e county government kata in national government mibiro tim outside the CIDP, outside the ADP. Nyiso ni magi kuma koro nyaka wakete jopiny ka public participation nitiere to gichopie iye. Erokamano. Bernard, iwinjo kanye ndika ka onditi oloso
manyiso ni o dispute statement mari mano mar ni jo kuyo oseyuto, jo kanyakwar ma pok oyuto. Mano emomiyo apenji ni to in idhi nikech kanyakwar pok oyuto, but awinjo kichako ikele ni Manyatta nyaka ger, manyiso ni Manyatta te nyaka be ni pek nitiere nyaka bi. Waware gi mano, maybe kinyalo react. Looking at wach mano mar drainage system, en a problem ma osemiyo gigi endi te bende problem gibiro ma kopo ni koth ochwe tiyudo ka adier makende kuonde moko Kisumu ka ok inyal kale man mayot. But specifically Manyatta bi ward. Ok ang'e ni kaka Bernard Odero, ang'o ma in bende isetimo wach mar drainage system ma bende rach minyalo wacho ne joma Manyatta bi ni isetimo kata ang'o ma igombo mondo bende bitimie? One Henry, an kaka Bernard, Yes. pok abedo into leadership, but Yes. nitie Yes. achiel rede kuma wase engage the community, mwatimo gi community. Nitie yore moko ma county nodhi oyawo, to oyawo gi maonge proper marami, oyawo gi maonge proper drainage systems. Iyudo ni seche moko iwuok toko kata mana junction mbeme, iyudo ni koth kochwe wuok all the way from Migosi ward. Challenge ma jowa ong'eyo kata jowa should understand. These natural disasters giwuok from other wards. Yes. Kondele would pi koth kochwe, this landing site mar pien Manyatta bi ward. Koth kochwe, the land kowuok Migosi wuok any biro mana Manyatta bi ward. Wase engage gi the community through proper channeling. Kapi biro seche moko iyudo ka ndara olosi, drainage onge, I engage community members, I engage youth wa payo along bath ndara gi. It is possible because osipna moro emsema Central 7 no challenge ni engage community. Temo kuma you don't need to manage the county government because ule mandara mkonyo direct. I have a much no ugolo shoe. Koro ndara mdi drainages moko ma wasaloso as a community. Ineno. To kana ok en kada mana drainages kende. Kada ndeche moko ntie ma ana saka initiative mwa kelo maram mondo ogandawa maloko Kibuye, ogandawa maloko Namto, mapuro Namtoi, ogandawa maloko Kondele, o teach mayot kagidhi e yoregi menyo mapile pile. Toko we mano kata mana jowa masiche moko nyalo bedo ni tugo tie. Ng'eni ka ndara rach Henry, ng'eni ndara no eda chiel ko my 5-point agenda. My believe ni ati wasak you the opportunity through KSEP. But ni ndeche moko ma KSEP okono mulo, county government has done nothing. The current regime okudo winjo weche mag dongruok. Mane miyo an kaka Bernard Odero chop. Abiro gi a platform campaign. Dongruok biro, but Manyatta bito nyaka wager. Okay. However much ni gibo wacho ni ati ago siasa mar akwed ni apogo dhoudi. Yes. Dongruok osabedo ka biro, but osabedo kitime evenly. Osabedo kitime in all parts of Manyatta bi ward. Madam you under my posters, banners, whatever. Manyatta bi nyaka wager regardless of which unit nyaka wager. Okay. Onditi. Awinjo kanyo kikwano yo chaendi ba bende wuok butter toast kodhi nyaka Manyatta chiro kaendi. And it's something ma yudo ka adiro rach. Okang'eni inyalo timane clarification ochunge ni koro ibiro lose manyien nikech king'iyo it very pathetic. Kendo bende jipenjre penja ni to koro billions mang'eny kata millions mang'eny manodhi e yone okonyo jo Manyatta bi ward gang'o. Erokamano, we aduoki penjo no endo. Kuma ndara no ochope ochunge contractor onge site. Ok ni ochung ni pod gintie break moro. Ochunge nikech contractor ne timo gimiluongo ni shoddy job. Yes. Kaluwore gi BQ kaka yono onego bedi, kineno kaka yono losi, tinyalo yuago gweng'. Nikech ndara cha delose standard mane nitie BQ.
to Manyata sani dikoro chalo London. Manyata mineno no dikoro chalo London, na? To kaluore gi kaka nolose, nikech contractor mane nitie on site, ndaracha nen a World Bank project. Magi mane nitie kacha ni diketi gibiluongo ni standard waterway. Ing'e gima standard waterway en. Ndaracha nonego bedne oketne gibiluongo ni pavement. Manyiso ni japiny koro ok ne dire ndaracha. Nitie kuma japiny luwo koni e pavement mantiere. To waterway mantiere kacha cha nyiso ni kapok omi contract onego bedne dhi e site. Nobire site moneno ni volume mar pi mawuok transformer ka ng'ado kansilo ndela adoyo road kanyo kata bath kodgi kanyo kabire ti auji en pi mok ni nyal keto ne drainage ma ng'acha no keto. Nyiso ni ng'acha no wuok oko mondo cham pes jopiny. To ai maber ni koko mar jopiny gi petitions manondego nomiyo ndara no koro chungi. Koro kuma wuoye ni ochunge. To World Bank project opogre gi county government project kata national project nikech iluongo ni en international tendering. International tendering ko chunge to nyalo kawo process kata time process maduong' kabisa eka chaka duoge kendo gimiluongo ni call for tenders. Koro kaje kuma ndano ochunge. Okay. Adani mondo kubasu wachne mogik kaendi monyalo wacho mondo aeto watiki aduogi iru kasto wach mogik then watika kanyendi okinyi ni mano masane nyakwara Mogajwang. Okinyi ni endi bede iluwo chenro kendo be adhi duogo somo ote magi kanyo endi jono mano makare nyakwara Mogajwang. Kumano kama entiere bende itudri kodwa kanyendi la magwa erokamana ahinya. Hello, yes kubasu. Yes. Erokamana ahinya. Adwa ni mondo be bende react weche moko nitiere kaendi awinjo ka Bernard Odero wacho kanyendi ni samoro inyalo bedo achiel kuom jogo ma bende obiro ketho kura ne jok mamoko kendo bende bedo ni boma nendi mano ma Nairobi chal ka gima ikia kata mana tong' mano mar ward Manyata bi and Kiani koro ji 25 kata families 25 ka mano bende is also pushing you then gi wach minyalo wacho mogik. Wach manyalo wacho manikare gima Odero is entitled to opinion mare. Okay. Mano to mondo wabed gi kue. Ma in politics. It's true. Politics ng'ata nyalo wacho gimoro lakini in iwuone ming'eyo gino miting'e chunyi minyalo konyo go jopiny. Okay. To bedo nasebedo Nairobi sani kora wuok maber awacho na duoge ground. Adano rom gi jopiny. Wawuo watwak e weche mag in gi wegi kaka weche mag basari osechopo na kabisa. Mago weche mwadwa ni mondo wawuoe to there are also the other neglected area mosebedo left for a while gi all the governments mosebedo. The Manyata Bi kanyo the disabled within Manyata Bi community. Magi jogo modo wuotho go ka achiel. Wadhi mbele in 2027. So anarwako participation mar opponents kata mar aspirants there. So gino mang'ata wacho kata mana Odero anda mana rwako nikech Odero is also playing a role as a nyathi Manyata Bi. Yes. So Nditi is also playing a role kaka nyathi Manyata Bi koro winjo margi kata gino opinion margi magiwacho mago tenya kobedo on board winjre kaka lakini jo Manyata Bi ema nigo tiko mar yiero ni ng'ano mocho masera maber manyalo dhi kodwa mbele en ng'awa. Mana wuon ang'eya e chunya wuon ating'o weche mag Manyata Bi mang'e maber ni Rafael Okubasu ema dhi support jo Manyata Bi weche gi magidwaro kabisa. Ng'ato nyalo penjo ni to bin ina project mar ng'ato to party mane masano nyalo bedo ni nyalo chungo. Sani anan project mar jo Manyata Bi. Okay. Amai. Okay, party mara support party ma Jakom ma en ODM ma party achiel machungo mosekelo dongruok gi lokruok e Kenya mangima. To mane party ma biro chungo kadhi mbele. Okay. Yena mondo mi thuol ni mondo wachni mogik kaka watieko gima inyalo nyiso jo Manyata Bi ward jo minyalo nyiso kata mana bende jo chung weteni. Gino manyalo wacho abo bedo brief nikech sani kok wachako twak. Yes. Ang'e ni nitie kendo twak moko mabro loso kabiro gi mbele. Yes. Jo Manyata Bi an gima kwayo ni wawuoge rombwa wakaw kura. To gi rawere mago jo Gen Z gine magin gi ngufu mar make a change. Okay. In this upcoming election. To mae wuodwa achiel kene mochungo higni go teta amba yie asebedo ka chung kodu a certain percentage lakini koro sani aduogo kendo achiwra nikech awinjo ywak mar gigo mosebedo ka affecto
ada wuotho kodu kaachiel wadhi mbele kendo kwatiyo gi jotelo makoro aspirants mamoko kaka Onditi, Odero to gi Manuche. An abiro tiyo gi ng'ata ang'ata ma Nyasaye biro yie mondo okaw komno. Okay. Mang'eyo nalamo Nyasaye mondo omiya thuolo. Okay. Yiena mondo apenji mogik ni to inyalo chiwo percentages marom nade ne the incumbent? In terms of kako deliver. Yes. Nerea osetiyo part mare kendo osetiyo part mare mang'eny kabisa. Nerea apani the first time mare kane Nerea odonjo ene mano yiecho ndara mane koro biro ma Kaego. Okay. Ndara no kane koth ochwe maber nok inyal kata luwo. Kacha kaparo kendo keto taya kendo Mbembe Junction. Kendo sani is working on another taya moro kuoyo. Koro nitie gigo mane Nerea osetimo to an gima ng'eyo ni Nerea osetiyo percentage mosetimo. Wadwoko nero kamano. Gima nyalo mana kwaye ni sani kapod en e telo. Gigo monya bedo ni kaka koro taya mantie Mbembe Junction kae ma koro menyo konyowa nyaka jogwa mawuok Olwa Central to gi ndara mar Mbembe Junction ni oyudnwa thuolo kaka onyalo loso ndara mar Mbembe Junction ni to gi taya no be mondo taya no konyo e weche mag arita kwe within area mar Mbembe Junction. Okay, yiena mondo mi awach ni kamano ahinya, but de miyo nago out of 10. De miyo nagodo max moko out of 10 ka giluwore kod kaka osetiyo kata kaka winji wuoyo. On a close range mare out of 10 anyalo miyo 6. Ero kamano ahinya. Anda kwani hawe maber ahinya kendo gi kwe seche motimo kisera marubaro mbolo. Mano kanye ndi Rafael Kubaso mabende watudre godo kanye endi e weche gini mago mag simu. Adwaro mondo waduogi to watie ka minane Nerea Okombo percentage kata mana out of 10 nyalo miedi, then your last remark as to obiro Nditi. Henry ingeni kawuono to ilimita. Anyway. Okay, can't you ignore mama basa mori Filipo kwa wacho medo imialo kava. Adana bi thuolo ndi mondo wachi yani. Okay, Henry mana thiki. To thiki masadi okune kubedi bedo limited. Machone mane bedo frustrated. Okay. Kor gima wacho ngini at the time mane inyisa na agola ne my 5-point agenda. Na chako nagolo ingada, but let me clear, let me finish them. I think I'm only remaining with 2. Yeah, in time. Yes. One gimlongone water supply. Oh, okay. Ngini water is devolved. So you don't need under my leadership. Okabi kila just water supply. Clean water to each and every household in Manyatabi ward. You don't need Oganda Manyatabi ward. Moko podu uoto distance. Kadimanyupi. To pee, water is life. You know, Jomadi Chungo te, they will copy paste my manifestos. They lack them in their agenda. And Kakabena Dore Chopa, Ananga Musa with the Udi. Kwa Gombaga Gavada, Tokikwa Karamana, Nato Pino, Odi Quadipika Jiran, challenge keeping Siepa. Woodinga Kajun, Piwa Mumabur, Mara Nurum, Pokatemona, Pokamkoro, being near. I engage the pain most of the time. Now I watching this is an opportunity and this is a challenge to our people. Yes. Let me note it down and put it as a manifesto. Sure. Matemore. Nti some water projects. Maybe it's also a challenge. Manokelgi NGOs in Manyatabi ward. Okay. Till you don't need water projects giko kill. Till you don't need indigenous within Manyatabi ward. Emma you do these projects to get in their homesteads. You know. Such a community project ko kill Henry to lock remar an individual. Our people get disadvantaged. You know. You do ka korojowa bedo disadvantaged. Kendi do ka pimano kill mar community mok osi. Ko kete elwedo mag individuals. To kore yudo kendo koro pino gikado koro giloke gi use ma koro gine magi benefit to the pin momona inti mano on the proposal under n kikelo project ara kikelo project mag for example yudo koro the pin winjo mate. Apart from that one mano something my work over munda I implement. Apart from that one give youth and women empowerment. Yes. You know Oganda Majo Manyata be ward. Osabedo ka nigi talents. Okay. Mangen. To ido ka talent git ng'eny githo.
Reason being, pok wabedo gi leadership manyalo embrace their talent. Pok wabedo gi leadership manyalo empower ogandawa. Okay. This not only through education. Eminyalo yude ngimani maber ma kawaida. Wan gi oganda ma joma nyata biwon ma jo ohala. Ineno. Yemanda wach kama, the current leadership motelnegi Honorable Nerea Kothokombo has done nothing over empower jowa kata kelonegi pesa mag ohala. Ineno. Ido ka county government under SMEs, county government kelo pesa kendo other wards time to manyata biwon. All the groups maloko within Koyango, maloko within Kasawino, ng'enygi loko gi pes Masai. As Honorable Bernard Odero Chopa, under my leadership, Mano will be something of the past. Pes Masai okwacha kwa all. County nigi pesa to advocate Lwasi Makari. Mondo wakel pesa ni Uganda. So I want to believe, trade fund. Okay. I want to believe ni kuruti yudo thuolo me ilero gidonge. I want to believe so. Yeah. Thank you. So menago percentage kata 1 out of 10 menago moro then what you get. Henry, under the percentage, awinjo ko siepna ma Okubasu wacho ni Nerea notiyo. Indeed, in 2013, ngeni being ni devolution na pod nyako. Under the leadership of the former governor, Manen Ranguma. No understand gima devolution and kendo no kelo devolution e gweng ka gweng. Ineno. Ndeche no pia under the leadership of Ranguma. Ineno. But challenge bani wabedo godo. Mag manyata biwon to no tim shodili. Maram ni pera. Kalbat smiti ni pera ma kalbat mukre within 2 to 3 days. Okay, koromena go gisani koromena ga na sa percentage. Leadership masani, she has done nothing. Awinjo ka jomoko wachne to kelo teini. Ineno. Ka the existing floodlights, for example, mantie but mbeme Awuji Bridge. Yes. Junction mbeme to Awuji Bridge. Mane Nima Awuji Bridge ma but ko basono. Also took almost 2 good years. Kopti. Oh, okay. Better the way you get just a minute. Moro walk Avila Koyango to Avila school. Mabuti nyinko toth. Ineno. Also took almost 3 good years. Kopti. Okwanyan wondering ngato kelo existing flood, kato kelo new floodlights, ka the existing ones Henry. Okti. Odero Chopa emo so wuoko ka wacho gigi. Ka wacho gigi, my opponents wacho ni hati Odero Chopa goregi the current regime, mono regime kiyo. So menago 1 out of 10. 1 out of 10 gimanyalo wacho as a genuine person who is a friend to Nerea Kothokombo. And get 3%. Or money in terms of percentages? In terms of percentages. And get 3%. But 1 out of 10? And in terms of, and get 3 over 10. Oh, 3 over 10. 3 over 10. But percentages? 3 over 10. Percentages, wabu, man, mabe, podwa mi thuolo. Podwa mi thuolo. Iro kabaro. Yera wachike kajedi. Aito. Pokatiyo. Kiwa, concluding remarks. Okay. Your last remark. Osiepna Samson ondila no kinyiero kaka anyono ngama naringo koda. My Odero Chopa ma will represent our people. An gima nyalo mana kwa oganda wa kata mana my opponents. An aonge kod gi wach mora mora. Anyalo mana kwa gin kaber. Odero Chopa sagore ne japiny. Odero Chopa kane piny tek. Mani manyata bi chuma koro sani uguk ni chungine gin ngoche. En man Odero Chopa. Okay. Emano just a minute. Okay. Well, gino wa watch my. En mano Odero Chopa, emano walk okotingo sofria Henry. Ka digo tun parliament man Nairobi. Mondo the current president William Samoei Ruto o winde ywak mar japiny. By that time ne wan gi joba sani ko ruko kono chung. By that time ne gin got. En mano Odero Chopa. Kane punitive finance bill ma 2024-2025 ni kalo. Okay. And man, that's an atigo. And man Odero Chopa ni. E manyu wuoko. By that time, ne wan gi joma sani ko wuok no chung to ne gin got. Thank you. Mane mi hawacho kamai. Come 2027, good. I'll not disappoint my people. Thank you. Kenda kwagi man gi med lemona. Not agora gi midhir madongo. Agora gi system. To opponents gi tanga gi wach. To ka tieko. Okay. Jomoko no nyodho machunga Henry. Ndalo mano gwelgi. Ango masani koro tuono gi nyakoro gi wuok oko ni koro gi Roma. Ango mane gi konyo go japiny at the time mane gi nyodho machunga. Atieko ka wacho kamai.
an kaka Bernardo Dero chopa wadhi e gimiluongo ni rapar 20 years celebration mar chama mar ODM. Aloso kaka organizing secretary mar chama mar ODM Kisumu East constituency. Akwa oganda wa ma ni nyalo chopo kata oganda ma nyalo bedo gi ngol kata rem mar chopo Mombasa. Nyawan Kisii moko na facilitate modhi kuro. Akwa oganda wa ma nyalo chopo Mombasa. Kapo ni nyalo bedo gi rem Odero chopo so bedo ka dira agenda mar chama. Mane mi no trust the leadership position mar chama. To maduong akwa oganda wa nyewa Onditi. Just an article. Akwa oganda wa nyewa chako wache mag voter registration. Okay. Just give me time more to clear this one. Okay. Akwa oganda wa nyewa chako wache mag voter registration. Mano chakre mande nyoro. Mano chakre mande nyoro. Yes. Na asa visit nyoro by the time ane gigurumu nya visit the stations angu kaka gik moko timre. Oganda wa wakaw thuolo ni mondo wa register. Okay. Kar rombwa. To maduong kudwa ni lokruok obedi ni Odero chopo ki lokruok ma wacho gi wawuog ruoko mondo wa register to joma nigi challenges mag chopo stations Odero chopa is always available. I'll facilitate gima tisma wacho go lemne uru Bernardo Odero chopa bilemunu. Thank you. Onditi shortly kindly. Erokamano. Adwa ni wang' ni kikelo wa station tikelo ng'at manyalo moderate Odero nikech in a debate iwene jomoko bende thuolo mondo wuoye. To kidwa wacho gimoro achiel teno wae de padi ni nyathi kich. Amba ni nyathi kich to da selando ni. Abigero ni nyathi kich to pok alando ni donge. Erokamano we monda wach na mogik katieko. Adwa monda tim clarification moro achiel. Clarification madwa timo en ni nyaka jok madwa chung tenge roles mekgi. Kendo ago ne ukubasu erokamano kabisa kuom rieko ma entiere go. Agombo ni rieko no kokelo koni, molo to kokele team mantiere koni. To wang'e ni wadhi tero Manyata e level machielo. An arwako ji te kata bed ni utiyo Nairobi nikech ji odhi dwar. Nyiso no kwanyal tamo kubasu ni kik ochung nikech owad Nairobi. Hapana, obiya gi wiye no. But kosechopo Manyata to biye team owino nditi, wadhi ng'iyo kam wadhi kode maber. Gima dwa na clarify. Issue mar water nikech wantiere wang' jowi. To wadwa ni gik moko bed maler mondo kik bed ni jowa chung to kia ni gichung nikech ang'owa. Onge ng'at manyalo supply water each and every household nikech water ma Kisumu bedo manage gi gimiluongo ni Kiwasco. Kiwasco is a registered company. It is not a direct function of the county government mondo kel pi e ot ka ot. Mano en miriembo manyaka wakwer kabisa mondo ng'e joma dwa chung odhi otim research mondo ging'e ni gichung e platform mane. Kiwasco emo chung ne pi. To kidhi area mar Manyata to pi nitiere e plot ka plot. Kora kia midwa tere each and every household dito mane. Mano nyiso ni jopiny uneno gi wang'i. Ni jok madhi e pap nitie nyaka jok makia roles margi. Katieko. Tawacho ni wang'i ni kiluongo ji e station to ji mondo bi. Mondo kik bed ni ng'ato nitie gi ji e Facebook ma jo online mayanyo ji to kokelgi mondo koro gibi wach function gi gik ma gidwa dhi timo e platform ma ji nitiere kama to luoro makogi. Ne wachako bet kai sa 2 sani e dhi sa 5 nyawadwa mani luongo wago okobiro kama to kidhi e Facebook to jogi to olowa ga yany mayany ok wanyal yie gima kamano. Wadwaro debate kendo wagombo ni wang' ni cheki luong debate moro mondo joma chung te Manyata bi kata ward ka ward gibede platform gi wachnwa gima gidwa timo gi gima gisatimo. Atieko ka wacho wach mar kura. Article 88 section 4A mar Constitution mar Kenya omiyo teko IBC mondo gitim gimiluongo ni voter registration. Continuous voter registration nyochakre nyoro. Wakwayo jowa duto kamoro amora ma gintiere ni mondo giwuog oko mondo gikaw kura. Kisechopo higni 18 to intie gi kipande pok ni kaw kura. Wuog oko mondo idhi kaw kura e sub county IBC offices. Mar Kisumu East nitiere showground. Kati nyalo dhi Huduma Center. Ka in ng'at madwa ni mondo lok kura nikech neno ka kuma kura ne intiere gi no konyi. Tidwa dhi kamoro ma kura nyalo konyie. Man kako wino ndite nyisi ni wandiege kata koyango kata komer mantie Manyata bi. Lok kuchi no kanyo mondo kuchi no dhi okonyi e higa mar 2027. Dhi lok kuchi kanyo. Ka in ng'at madwa ni mondo ng'i ni kura mani kawo ni be pod entiere koso ng'ato nosalal kode kamoro. Oyieni e kinde ni mondo idhi mondo itim verification mar kura. Ago erokamano maduong' Henry komruok wa station ka mondo wawach mekwa. To wagombo ni gino ber gimiluongo ni continuous. Kata kikete no bedo on quarterly basis to luongo mondo wang'ni kikiketa Odero kende.
nikech kiketa go dero tiketa gi ng'at maywago gima nochike. An naonge. Kiro kiketa station ka tiketa gi ng'at maywagore. An ok adwa diketa gi ng'at maywagora. Keta ng'at moro mawacho ni wadwa tero manyata level mane. Erokamano maduong' Nyasaye mondo ogwedhi. Odero ywago piny. Odero ywago manyata. Odero ywago manyata. Mad gima nochiki cha to be poko mi. Odero ywago manyata. Mane gima sio na Samson Nditi be confirm ne japiny. Erokamano ahinya. Amor ahinya kuom uka thuolo mar muka mondo wago kodu mbaka kaendi. Mokwongo watimo mos makene jowa moko yudo thuolo mano mar chopo achiel kachiel. Agero lich machielo bende gibiro yudo thuolo mano mar chopo. Nyakoro Moka Jwang' bedo kinene ni mano makare. Wago mbaka kaendi e yono makare ahinya koda ka Bernard Odero kaachiel koda ka Samson Nditi to gi Rafael Kubasu mabedo watudre kod yono endi mano mar simu. Atimos ni jemno ngicho yudo thuolo kaendi mano mar chopo. Kata kamano jochung' moko bende obiro chako go mbaka. Obiro yudo thuolo mondo gin bende wayud kinde mar go kodgi mbaka. Oriti masani endi nyika Henry Okeche no moko to pod dhi nyime nyakorom seche gino bende biro nyime kanyendi kagi thuolo ni endi walado mana kodi kero dichiwo no kubano makiny e chiro mar Sulwe Mokinyi saa 12 nyakorom saa 4 mano mar onyango.